Jatend piny Kenya William Ruto sidayanga campaign mar Raila Odinga ng'welaro lemo mar jakomten riwruog pinje mag Afrika men AUC. Nyasi mane otime kar jot mar jatend piny Kenya ma Nairobi ka ne oyuorie kod jotend pinje moingo 5. Jatend piny Uganda Yoweri Kaguta Museveni kod jawadgi ma Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kind jotend pinje mamoko bende nosingo siro Raila nyaka giko mar yudo loch. Walter Nyambaga ne nie nyasino. Ben ywak kendo ikudho dhombata. Nyasi mokelo kanyakla moko kuom jotend pinje mag Afrika kaka Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan, South Sudan, Salva Kiir Mayardit, Kenya, Dr. William Samoei Ruto, Burundi, to kod jatend migawo mar weche ma oko mar Rwanda, kanyakla kod jatend piny Uganda, Excellency Yoweri Kaguta Museveni, kind jotelo mamoko. Odinga makoro ne nyono kawinji nyakwadha, kurwako lewni manyiso nyadhi mag Afrika, ting'o bade, kendo fwayo kotene kod min ode, Mama Ida Odinga, mane ochopo mar ko Odinga, mane koro nyiedhore kaliudu, ne apedha mochomo telo mar Afrika. Kaka okang' mar sidho chung' mar Odinga, jatend piny William Ruto oredho koke mar ketayanga ni Kenya, opodho chung' mar Odinga, ne laro kom mar AUC. Excellencies, ladies and gentlemen, I know that Honorable Raila not only possesses the requisite credentials, but he is also the ideal candidate to lead the Africa Union Commission. Kenya endorses his candidature unreservedly. My selection to be Kenya's candidate is not about one man's ambition, but an African's journey to serve the motherland. Jotend pinje okaw thuolo mar siro Odinga ka gikone riwruok mar Afrika dwaro ng'at man kod lony, horuok, thuon, kendo jal manyalo seto dongruok e konde mag Afrika, kendo jal mok luor kata matin. Odinga e jal mane gipako kaka rwath ka esechego to onim kod ogudu motwang' kod lony manyiso kido mar jo-Afrika. That the United Republic of Tanzania assures Republic of Kenya of its full support for the candidature of Right Honorable Raila Odinga for the position of African Union Commission chairperson, and Tanzania says, Baba anatosha. O candidate Honorable Raila Odinga akwayo ne Raila Odinga hawi maber. Ejisko Tend pinje mag Afrika wacho ni thuolo modinga dwaro biro konyo Afrika e manyo yore mag loko mwandu manie bolo e gera peni to kod keto ma ine tego arita kwe e alwora mag Afrika. Now the African Union is a crucial point because, as Right Honorable Odinga was saying, it is the one which can enable us to negotiate together. A situation of insecurity, instability, unpredictability, and instead of common security and shared responsibility and shared prosperity, we are wallowing in poverty. Tithola kod nyiero mar moro ibudho bende okore mbetie ka jodito goyo badgi piny ewi kit siasa mag Afrika kod lemo mag telo kaka chal ka Museveni kod Ruto kanyakla kod Olusegun Obasanjo e gedo Afrika gimomiyo ber mar chokore kanyakla ni mar chuma ema piago chuma kendo ber biro mana gi luya. So knowing you have been a blessing, because if I haven't gone to jail, maybe I wouldn't have become president of Nigeria. I also once upon a time supported Raila Odinga. And I got myself into a lot of trouble. Almost similar trouble like yours. Only that you were prosecuted in a Nigerian court. I was prosecuted in a foreign court. And that you were jailed and I escaped. That's the only difference. Kaka yor miyo mijingo mar seto mbulu ne Odinga, Salva Kiir Mayardit, nyawadgi ma Uganda Yoweri Kaguta Museveni, okidho jochung' mamoko malero kod Odinga, ni Odinga
biro dhi yombogi nyalodia. Candidate for Djibouti. Of course, I greeted him well. We took photographs. We had a cup of tea. But I told him, I said, no. Musa Faki, when he was about to step down and told me that I should support him, I told him I belong to bloc of East Africa. I cannot therefore go and vote for you. E chenro makende mar manyo mbulu kowuok Nairobi ka koro Odinga biro pilore pinje mag Afrika koni kono kocha mar seto kendo lombo jotend pinje udoluti mbulu mar bedo jakom mar UAC. Walter Nyabaga, Ramogi TV. E kar jot ma jatend piny, Nairobi.